Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Migao mar thieth kotenre kod riwruok mar Luala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation dhi nyime kod chenro mar kedo kod midhiero adek ma juko rawere moting'o mako iye mamondo, gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kind rawere e alwora mar Nam Lolwe. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma noyore chenro makamano kendo miyo ripot e yo machal kod ma. Alwora man Nam Lolwe kaunti ma Migori osebedo kod kwan mamalo mag iye momonde kind rawere, medruok mag rawere, magamo kutego mag ayaki, kaachiel kod lwenjego mag kichwech, kaluwore kod lipot mogol kod migao mar thieth. Mae osemiyo okenge mathoth imedo keti kod migao mar thieth kawo to ne kod migepe moko mago mag piny owacho mar kedo kod midhiechegi e alwora man Nam Lolwe. E chenrono ma isiro kod migao mar thieth, Luala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation, rawere mathoth dhi nyime kod yudo puonj mar ritruok makare, yudo chendego mag komo nyuol kod mamoko e alwora mar Nam Lolwe. Waneno ka korka mako iye mag nyithindo osemolnwa kod dakteche, nyocha chako ka wachako mpira nyaka sani. Pod weche thieth dhi mbele. Wantiere gi services mo machalo kaka family planning services, counseling services, to gik watimogi ne jo youth kaluwore ni wadak e dho nam kuma weche mang'eny nitiere mang'eny, kasto nyithindo manyiri mako ich sana ma ok opangi. Sylvia Marabel machiel kuom jochiw thieth e chenro ma ichiwo ne rawere wacho ni rawere mathoth oseyudo chenrogo mag thieth mopogore opogore ma oting'o puonj kaachiel kod yorego mag komo nyuol. Family planning wadhi maber kendo nyithindo manyiri gi mon matindo kawe maber kwase cancel gi mwuoyo kod gi maber giyie kendo gitimo services gi maber. Namba 1 ni malo. Kanu achaki kawuono day 4 wasetimo family planning ne a total of 100 clients ma osebiro mokawo family planning. 220 osebedo cancelled. Sylvia wacho ni kit nweng'o mag oganda e alwora mar Nam Lolwe gin moko kuom gigo ma itudo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako iye momondo kod lwenjego mag kit chwech ma juko rawere. Teenage pregnancy gi HIV pod ni malo along dho nam kae nikech weche mag timbe mag galagalago ng'eny sana e dho nam ka. Every time mantiere tournaments, ntiere kitchen, ntiere crusades, watemoga matek mondo watim gik ailagi, but so far nyaka nwachaki wasechako neno progress matin. Oganda modak alworano mar Nam Lolwe jiwo piny owacho mondo koro omed jiwo puonj rawere e yore mag geng'o mako iye momondo, gamo kute mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech, ka bende gijiwo piny owacho bende mondo koro jiw okenge mag kedo kod chan e alwora mar Nam Lolwe. Moko chando. Koro ibiro yudo ni around the lake there are so many opportunities. Oneno ng'ato ma samoro yudo gimoro. Koro biro chuno ni mondo dhi ng'ani, nikech ng'ani be okia status mage. Chenro ni mar rito ngima rawere timo e kuondego mag romo mopogore opogore ma oting'o mano mar piem mar opich adhula ma obagi e gwego mag Nyatike kod Lawi Jaoko Foundation. Mosebedo ka kelo iye kuonde mwawuoke gin gik machalo kaka weche mag thumbe, disco matangas, ma nyithindo dhiye, weche mag limbe mag wuodhe mayore miyo nyathi dhi romo kata gi ng'ato ma ok ong'eyo chalne kaka ne chalo. Miyo gik makamagi oseduoko wa chien kaka wan wajonyuol. Fisherfolk gi wasekeloga on board. At times wantiere gi YPPs ma mobilize ji within the community. Gintiere gwenge kata program ni gintiere. Koro sama gintiere e gwenge kata e dho nembe gi sentni kuonde ma gintiere, nitiere classes ma gi offer, weekly classes ma gi offer ne ji ailagi. Lipod mogol kod migao mar thieth yango ni malata 50 mag ji manyien magamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere ma e kind higni 15 nyaka 24. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar kor gweng' mong'ere ni Reproductive Health Initiative CBO dhi nyime gi chenro mag goyo mbaka gi jokanyo sectors mopogore opogore kaachiel gi rawere kaunti ma Homa Bay mar konyo kedo gi midhiero adek madongo ma hinyo ngima rawere e kaunti no. E chenro no ginywando jodolo mag dinde, jopuonj, jodongo, rawere, jofwamb weche